Your Excellency, what I want to ask you, don't waste time, don't waste resources with people who are not interested with you. Sisi kama tuko hapa, kama iko miradi ya serikali, kama iko vitu ya serikali nataka kupatia wananchi, patia watu wa Migori kwa sababu watu wa Migori wanakupenda. Your Excellency, sisi tutasimama na wewe. I want to ask my people that it is a time for us to come out to register in large numbers, because finally what will determine whether Mbadi gets back to this seat is the numbers that we are going to put on that particular seat. Awacho kusoka wacho. Awacho ni wanu wagoero kambano ne William Ruto. Gik matimore kamagi nyoche pok waneno thurwaka. Omiyo kakori time ma project dhi mbele koni gi kocha, gimomiyo wadhi gocho ne William Ruto nikech gige ne waneno. Donge kamano, waneno barabara, waneno chiro. Omiyo wan ko kwayo ji ni mondo ji okaw kura koko bikonyowa, kura mwabed godo to ng'ato ka ng'ato dhi yudo thuolo moyiero go jatelo motimore nade modwaro. Omiyo adawacho kama, awinjo kadonjo kawuono ting'eno kachiew maber ahinya. Kori geni nyakwar sina kuru Kenya. Okinya. Ting'eni kawuono kadwa ketho mood mar Harambee, nikech kawuono wabiro solo ne mine. Kora na nyisi osiepna Governor Ochila yako, wan waonge kodi gi problem. Gima wadhi penji mbele ka, ni gimitie mondo siamno.